county. En county mane ma jo ODM ng'eny? Ya, ing'eyo ni chama mar ODM en chama momako Kenya mangima. Ma king'iyo gi sani en gima wuok ni Busia County. Busia emotelo kuom joma ng'eny moregister moloyo counties te. Busia kuom ki compare gi joma oregister kod IEBC as voters ma gin ji 416,756. Busia oseregister ji ma en 272,933, ma mano en atamalo mar 65.4. Ma Busia ema number 1. Ma Busia number 1. Okay. Kendo maluwe en Kisumu. Kisumu nigi atamalo kuom king'iyo joma oregister e IEBC kod members wa. Kisumu oseregister ji 388,000 kuom jo IEBC voters ma gin 606,000. Koro Kisumu ema luwogi, ma mano en atamalo 63 kuom joma oregister. Then maluwe machiegni en Homa Bay kidhi kamano. Wadhi adhiya nyaka namba 5. Homa Bay en namba 4. Homa Bay namba 3. 3. Koregister ji 333,918 kuom IEBC voters 551,071. Okay. Koro ma en gatamalo 60.5 kanyo. Namba 4. Namba 4 wan gi Siaya County. Siaya oregister ji 282,140 kuom jo IEBC moregister kaka voters 637,000, ma mano en atamalo 52. Then maluwe en Kisii. Kisii oregister ji 322, 886 kuom registered voters ma gin 637,000 kanyo. Koro ineno ka Trevor en chama mar o spread across the country. Maluwe kendo to Kisii ne en Migori. Koro ineno ka stronghold mag party nenore atiyo ni Busia ema telo koka party moko telo. Kendo kineno Trevor, kineno kama ji jopa chama register mang'eny kendo nyisore sa yiero ni to yiero jowa behave nade. Iyudo ka jochama thoro yiero jochama. Emomiyo ka Busia governor en ja ODM. MPs kargi 6 be iyudo ka kendo jo ODM. Wan gi MCAs 30 kuom 35. Ineno. Koro nyisi ni pek mar registration mag members nyiso kaka yiero bende timore. Ni kanyo jok ma nyaka wuogi gin ng'enyne mana jo party. Koro gimoro ma dewach ni chama wa ni en kamoro e kona kamoro onge. En across the country. Kendo popularity ne bende nyisore mana gi registration. Kama iwacho ni popularity party dok chien. Kineno figures masomogo nyiso ni party pod nigi mbi motegno ahinya. Nikech jagoro maru maduong' ma iluongo ni Edwin Sifuna ema nowacho ni chalo ka gima koro chopo sama ji ok dwar otiko mar ODM. Huma mar ODM dok